Ya korom ga jwango ducheng maduonga piny Kenya kaendi piny owacho mar Kenya Kwanza osomo budget mare mokwongo chakre ne gidonje telo budget mabende ntiere kod omenda ma kore lach magichano tiyo godo e hik omenda ma 2023 kod adek 2024 kod ang'wen. Obedo ka wang'iyo ni to ginang'o ma budget ni oting'o odiochieng' ma kawuono. Obedo ka wang'iyo moko kuom migepe mago ma oyudo omenda kata pok mathoth e hik omenda ma 2023 kod adek 2024 kod ang'wen. Ibiro paro kanyo ni budget no en ma omenda maromo shillings trillion 3.6 eye kanyo nitiere pok moket matindo tindo ai migepe mopogore opogore ka koro bedo gi thuolo mar ng'iyo mana moko kuom pok mar omenda mokete budget mar higa ma 2023 kod adek 2024 kod ang'wen. Migawo mar somo kata sekta mar somo oyudo omenda mathoth e budget ma higani. Mano nyiso ni piny owacho mar Kenya Kwanza budget margi mokwongo omako malich mokalo weche mag somo ka sekta mar somo oyudo shillings bilion 628.6 ma ibiro poge kidienje duto mag somo, mago mag primar, mago mag sekondar, weche motenore kod somo e mbalariany, mago motenore kod somo e TVET, wantiere kod weche mopogore mag somo bende kamoting'o mago mag CBC ndiko jopuonj tich gine sekta momiyo omenda mathoth e budget ma higani mano bilion 628.6. Wantiere kod wechni mag gedo mag apeyni. Weche mag apeyni e pacho kaendi gin mano bendo mipeka e piny owacho mano mar Kenya Kwanza budget ni mokwongo mikanyo omenda maromo shillings bilion 255.5. Sekta mar thieth kamoting'o weche mathoth mag thieth, gedo mag kuonde thieth, chenro mag thieth mopogore opogore omikanyo bilion 141.2. Ka wadhi nyime mokwongo gima bende okete omenda oting'o kanyo ohala matindo tindo. Ibiro paro ni piny owacho mar Kenya Kwanza nigi weche to kod jogo matimo ohelni matindo tindo kaachiel kod mago gisebedo ka giluongo gi dhok mar hustlers. Bende piny owacho ketnegi omenda kanyo maromo shillings bilion 10.1 obedo kadhi e chenro ma opogore opogore e weche mag ohelni matindo. Wantiere kod sekta mar pur ma bende piny owacho mar Kenya Kwanza osebedo ka wacho ni biro bedo achiel kuom siro kamoting'o chiwo nyaka mbolea mago mane ogolwar bilion 87 mano sekta mar pur. Ka wadhi nyime bende nitiere sekta mamoko bende omi omenda kanyo ahinya to magi king'iyo to biro tenre ahinya gi gwenge mag Luo Nyanza, mwandu mag nam bende otis gi dho ngere ni blue economy omi kanyo omenda maromo shillings bilion 11.8. Chenro mag lupo, chenro mag pith mag rech, chenro mag ng'iewo iwacho ni nyithi rech gi mopogore opogore ma kamoting'o nembe duto e pacho kaendi kaachiel kod nam ataro mano ma India omi omenda kanyo maromo bilion 11.8. Wadhi weche mag kuoyo pi e puothe bende omi omenda kanyo maromo shillings bilion 24.7. Mago omenda mibiro tigodo e weche mag kuoyo pi e puothe ahinya to king'iyo gwenge mag Nyanza wantiere kanyo kod weche motenore kod puothe mag ochele gima oden gi dho ngere ni irrigation omenda oket kanyo maromo shillings bilion 24.7. Mago gin weche ma bende nyalo bedo notenre kodwa machiegni gi gwenge mag Nyanza. King'iyo kanyo bende wantiere kod kembe mikanyo bilion 5.2. Sekta ma sukari osebedo gi weche mopogore opogore josebedo ka ywak mondo mi ochier kembe ojolgi mondo mi jopur oyud kony. Kembe koro piny owacho mar Kenya Kwanza mi omenda maromo shillings bilion 5.2. Kapod wantiere kod weche mago motenore kod kothe nonro gik mibiro timo e weche mag pur oket kanyo bilion 46.4. No bende biro mako dho kanyo ni e weche mag tend loch gwenge lek giorem. Piny owacho mano mar Kenya Kwanza ne gidwaro mondo mi omigi bilion 425. Kata kamano piny owacho miyo omenda kanyo maromo shillings bilion 385. Nyakoro mga jwang' magi to kod moko mathoth magi weche ma omiyo pek e weche manyien odiochieng' ma kawuono. This government came in at a time when the country is facing multiple shocks, like the COVID-19, then the Ukrainian war. Gawo mar omenda kwayo jo Kenya otwe okanda ni beri biro betie bang'e ka piny owacho mar William Ruto osomo budget mare ma okwongo. Kembe mag kuong' jogo punda gin moko kuom sectors mabiro neno matek ka gas mar tedo,
joma loso kendo nyiewo ndeke gin johawi e budget ni. And to the people of the Republic of Kenya, the first budget of the Kenya Kwanza administration under the order members. Moko kuom kweth mar Azimio la Umoja ong'anyo somo mar budget e od bura, giwacho ni budget mosomno ok dew japiny. Ramogi erokamano kendo bed kode chakruok nyaka giko thuoleni mari matudri koda namba mar 360 en mano moyaw yudo achiel kachiel e Facebook Ramogi TV, YouTube Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, jowa bende ero TikTok pod wantiere kanyo Ramogi TV. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Piny owacho koro yango ni idhi ket maine pur, nyayo ohala kod chiwo hola, udi, thieth kod yore mag tudruok manyasani kaka yo mar chiero chumi mosebet kayulo e bwo pek mar ngima. Kata kamano, jatend migawo mar omenda to wacho ni jokenya nyaka koro rido kanda nikech mbele biro bedo mapek eka ber biro bang'e. Edwin Okoth ne oluwo budget mokwongo e bwo tend piny owacho ma itayo kod duond bura mar Kenya Kwanza, kendo koro oleronwa mathoth. Tuko sawa e budget mare mokwongo tend migawo mar omenda. Njuguna Ndung'u ne omondo e apis ka ong'eyo ting' manie wiye. Njuguna Ndung'u ne omondo e apis ka ong'eyo ting' manie wiye chieng' somo budget ma jopiny osebet karito. The most important thing is to ask ourselves, where are we going? We have to have some short-term sacrifices for us to achieve the long-term. That is an important component that you really need to worry about. If we want to get away from the constraints that we have faced in the last 1 year or so, then we have to sacrifice for that future. That's the important message I want to tell you. Jagoro mare Chris Kipto bende ne oyango ni osigo nitie mapek kendo ganda nyaka twe manokanda. Want every Kenyan to contribute to raising of revenue, because taxation is supposed to be equitable. Whether you are small or big, you pay based on your capacity. And so this issue of paying tax is something that we would like every Kenyan to know, that if you need a road, if you need electricity, if you need any development to be done, it can't just be done from resources that have not been generated internally. It is our obligation as citizens to raise the resources. Oko mar od bura, moko kuom oganda mane rito neno jatend migawono ne nyiso ilo kod wel, ka moko to ne ok omor kod gigo madhi nyime. Kane ochopo sane mar wuok oko, jatend migawono ne oliero kirowo moting'o chuny wach manoyangore od bura ni tend piny Kenya ma itayo kod William Ruto dhi keto mahino e nyayo pur, medo oganda thuolo mag yudo hola, kaachiel kod yaro thieth kod yore mag tudruok manyasani. Ei chenrogo madhi kawo ma ok tin siling bilion 600, koro ema igeno ne biro jiwo chumi mar Kenya, ka tend Kenya Kwanza koro manyo yore mag chopo singo mane giketo ne oganda e kinde mana gisero ombulu kuomgi. Somo budget en okang' mokwongo. Okang' mar ariyo en koro kaka ibiro choko omenda manyalo siro budget no. Okenge ma kamago osebet ka kelo liet, kendo nyalo medo kelo liet e od bura to gi oko mar od bura. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi migawo mar somo en achiel kuom migepe ma oyudo lemo maduong' mar omenda e budget mosomo odiochieng' ma kawuono. Omenda mochwal e migawo mar somo iko omenda ne omedore kapimo kod mano mar higa ma 2022-2023. Migawo mar omenda osingo chwalo bilion 627.7 e migawo mar somo ka ipimo kod mano mane ochwal higa mokalo mane bilion 544.4. Kaka Judith Omondi lero, ma e omenda ma biro tiyo kuonde tiegruok mag tije lwedo, mbalariany kaachiel kod somo mag primar kod sekondar, kamoriwo somo mag sekondar ma dundo, junior sekondar ma owinjo chake klas manyime mar grade mar 8 e kind mamoko. En lipot ma osebedo ka irito mondo miyang ni budget mar Kenya Kwanza ma okwongo biro chalo nade. Mae budget ma biro chiwo ler kaka piny owacho mar Kenya Kwanza e hiko omenda margi ma okwongo chano chwalo tich ne jo Kenya kaka ne gisingo e manifesto magi.
E singo mar somo mane gichwalo ne jo Kenya, ne gikoni gibiro bero somo mag junior sekondar kaka achiel kuom yore mag tieko ng'ur ma migawo mar somo osebedo go nyaka ne chak kit somo mar CBC e pacho ka. Migawo mar somo en achiel kuom migiepe ma okawo lemo mabup mar bajet mar hik omenda 2023 kod 2024. E bajet mar hik omenda ni, migawo mar omenda osingo chwalo bilion 628 ne migawo mar somo, ma oketie kidienje ma opogore ma onywando somo e pacho ka. Somo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo mi bilion 27, mbalariany bilion 128.6, mabiro nywando siro somo mag jopuonjre e yor omenda, ma ibiro chiw kod lai manyien manyicha ochuogi, ka nonro kod lony manyasani to mi milion 749, ka omenda ma odong' to biro konyo e gedo matindo mag mbalariany. Somo mag primary kod sekondar kama onywando somo mag junior sekondar, osingne gi omenda maromo bilion 147, ka skunde mag primary omi bilion 32.3, ka sekondar to omi bilion 103.9. Omenda ma odong' e wiye ibiro tigo e chenro mag chwalo somo e yore ma opogore. Bende sirikand Kenya Kwanza ne osingo mar tieko ng'ur mar nok mar jopuonji e pacho ka. Duol mandiko jopuonje pacho ka TSC omi maromo bilion 323.8, bilion 1 ibiro tigo e medo jopuonji lemo, ka bilion 4.8 to kwa mondo tie ndiko jopuonj 20,000 e yor kojolo. Jiwo chenro mag junior sekondar omi omenda maromo bilion 25.5. Mae omenda ma ibiro tigo do e chako grade mar 8 higa manyien. I propose to the National Assembly to effect budget allocation of Kenya shillings 628.6 billion to the education sector, Kenya shillings 4.8 billion for recruitment of 20,000 intern teachers, Kenya shillings 1 billion for the promotion of teachers, Kenya shillings 4.9 billion for the school feeding program, and Kenya shillings 940 million for the provision of sanitary towels. Kata kamano, seyo sechako wuok e wi omenda ni ma ochwal ne migawo mar somo. Jaod bura ma Mathare Antonio Luoch en achiel kuom jogo ma koni omenda no tin kendo ok biro mochopo lek madwarore e migawo mar somo. Wan gi sikunde in our own constituencies miluongo ni upbed schools. Upbed schools gin skunde ma ok gin private to gin public. Matiende ni the Education Basic Act oko recognize gi to wan gi 100% transition ni nyithindo nego dhi e school. We don't budget for these schools. Gionge gi infrastructure funding, gionge gi capitation, gionge gi anything. Capitation kigo kwan gi watalam wacho ni puonjo nyathi achiel mondi capitalize is 7,400. Kimedo gi expenses mag CBC, nyathini mondi puonje is about 15,000 Kenya shillings. Capitation majogo keto en 1,400 for the last 10 years. Judith Omondi, Ramogi TV. Wang'iyane kaka counties ne yudo poke budget ni. Piny owacho mag counties yudo omenda maromo shillings bilion 385 kata doko ne gikwayo omenda maromo shillings bilion 425 e omenda mar 2023-2024. E budget mosom kod jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u, piny owacho mag counties bende yudo bilion 44 e hola. Chris Owino nigi ler mathoth. Kata odoko ni piny owacho mag counties ne geno yudo omenda maromo bilion 425 e hiko mo mar 2023 kod 2024, migawo mar omenda e budget mane osom odhiambo ma kawuono omiyo piny owacho mag counties omenda maromo bilion 385. Ma en medruok gi omenda maromo bilion 15 kende kowuok e bilion 370 ma serikal mag counties ne oyudo hiko mo mar 2022-2023. Ma bende en ataro kod singo mane riwruok mar Kenya Kwanza omiyo jopiny e kinde campaigns, kama ne gisingo mar chwalo pok mar omenda ne serikal mag counties kowuok e atamalo 15 ma gisebedo ka giyudo. Kopogore gi bilion 385, piny owacho mag counties bende dhi yudo omenda machielo maromo bilion 44 e yor hola kata conditional grants. Midhiero maduong' mosekwako counties kendo thiro chenro mag dongruok nyaka ne chuog sirikal mag counties e higa mar 2013 en leo e chwalo omenda mag dongruok gi piny owacho mamalo.
Piny owacho mamalo osebedo ka nindo e pesa mag counties kendo chwalogi bang' dweche buora, gino ma osekelo ng'anyo mag jotije mag thieth e kinde ka kinde kendo rocho chenro mag miyo jopiny thieth. Leo e chwalo omenda ne counties bende osemiyo thoth counties gope ma korgi lach ne jogo ma osetiyo negi to pok gichulo kata pending bills. Kata odoko ni budget manyien osom kawuono, piny owacho mag counties pod rito omenda mag dwe mar 4 kod dwe mar 5. Bang' keto tenge omenda maromo bilion 385 ne sirikal mag counties, geno mag jopiny en sirikal mamalo biro chwalo omenda makamago e wang' sa kaka yo mar nyayo weche mag dongruok e counties ma pacho kae. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa Ramogi, mano ntiere kanyo ka Emmanuel wachne Ramogi lera Lambwe Mbita ayegi paro mane budget mar somo okonyowa e somo wayud konyruok e ndalo mabiro otimre kamano. Mano ka Jasuba wacho ni omor ni weche kata migawo mar somo en mano momi omenda mathoth. Kodhi nyime budget no som kendo nitie gigo mane otimore kinde mane pok osom budget no. Jodbura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne wuok oko kaka yor ng'anyo ne somo budget mosomo od bura kawuono kod jatend migawo mar omenda Ngire Nyunguna Ndung'u. Kata kamano, Azimio sekod kweth mar Kenya Kwanza kakikoni wuok oko ka somo budget en tim marach kata nyiso dok chien e weche mag demokrasia. Nyakwara Mgajwanga report motimore kod mano biro mana e thuolo machuok kende kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni e weche mag ang'ichwelo. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timogo makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Bende meher nyalo bedo min param? Obed min param. Mondo bed min gi? Many have been lured up in perpetual suffering. I met this girl by Dotson. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Erokamano kumedo keti Ramogi TV report mabeno wasoma kapokwa dhiyo jod bura magazi miola umoja One Kenya Alliance nuwuoko kaka yor ng'anyo ne somo budget mosome od bura kod jatend migao mar omenda Njuguna Dungu. Kata kamano Azimio se kod kweth Kenya Kwanza kagikoni wuoko oko ka isomo budget en tim marach kata nyiso dok chien e weche mag demokrasia. There's no basis whatsoever for us to sit through that hopeless statement being made today by Mr. Njuguna Dungu. We cannot sit there because our sitting there would sanitize a very flawed process. Would give legitimacy to a very legitimate undertaking. Je, investor ambaye ndiye anatulipa mshahara ndio upate ya kukata hiyo ushuru, anasema msipoipunguza mkaieneza hivi watafunga virago vyao, wataenda mainchi jirani. It is improper to mislead members of parliament, to mislead the media and to mislead the nation, and that is part of the issue we have with these whole procedures. Akina nani wanaleta vitu ambazo haziko? Unaweza argue logically na facts na useme hii budget ni mzuri ama si mzuri, lakini kutoka nje hiyo ni hooliganism, hiyo si leadership. Ya kwaro mgajuang wana makelo igiko marmi lipode moteno record budget mosom oduchi makauno kata kamano pod wakoloye kendo kuchopo saa adek mar otieno obedo kod lipode mathoth ewi budget no mosom kawere giweche maga budget en ni chwalo kod rito masinde mag thieth e kuonde thieth mag counties e bwo chenro moyang kata mano yang kaka management equipment services MES oruch oko. Chenro manyien piny owacho mamalo kod riwruok mar governance ochopo winjruok ni gibiro tiyo kod chenro manyinge gi yango kaka national equipment to counties ne biro bedo ka itelo kod piny owacho mamalo ma ne ochopie bang' bura mar ndalariye boma ma Naivasha. Okang' mane opok kod jakom mar komiti mar thieth mar riwruok mar governance Mudhomi Njoki. And we are in agreement that now we go and start the rollout of universal health coverage. Finally, we have now executed the IPS, and that moving forward, the noise that has been around on the medical managed equipment services, that has been put to an end. We are now on a new level where our interest is the service to the people, as long as the national government is providing the equipment. And we are convinced beyond any reasonable doubts that we have done the right decision. That is why we have signed today. The PCN model has been agreed upon by the COG and the Ministry of Health. However, the financing model will be agreed upon by the two levels of government. The actors is Council of Governors, Ministry of Health and National Treasury. Number 4, there are joint facility assessment to be undertaken across the country to inform the number of primary networks to be established. The actors is the County of Governments and the Ministry of Health. On health financing, number 5, that the National Health Insurance Fund will be reformed to a social health insurance fund through the process of stakeholder engagement. The actors, county governments, Ministry of Health and NHIF. Piny owacho singo mar keto tenge bilion 20 mar nyiewo mwandu manyasani ma apisas magarita biro tiyogo mar kedo kod weche mag njore. Ma oyang kod jatend migao mar arita kwe ma iye Kithure Kindiki osingo ne apisas mar rito kwe ni piny owacho
dhi sirogi tiyo gi yore manyasani mar chwalo kwe. Kindiki owacho magi kinde mag limbe mare manotime gwenge mag Lamu, kama bende osiemo wang' apisas mag piny owacho makawo asoya ni koyudgi ibiro kawnegi okenge mag chik. Omedo bende ni kwayo mag apisas mag arita kwe otim machiegni gi jopiny maneno ni gwandruok ok obed e kindgi kendo gikonyore e chenro mopogore opogore. Hii Lamu hii itakuwa salama. Maofisa wengi wa serikali kunao wanafanya kazi nzuri sana, lakini vile vile kuna wengine ambao lazima wabadilishe mienendo. Wananchi wamekosa imani na maofisa wengi wetu. Sema wakiripoti wako na shida hawashughulikiwi. Wengine wanatuambia wanaitishwa hongo, wanafanya mapendeleo. Nafasi za kazi kipatikana, badala ya kuwe na uwazi na wale wamehitimu kuchukuliwa, unaitisha watoto na wazazi wao pesa ndio waajiriwe. Na tumewacha tabia ya kupiga transfer ofisa wa umma ambaye ameharibu kazi mahali. Kazi ikiharibika unaenda nyumbani. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Moluor Gavana ma Kisumu County, Professor Nyang' Nyong'o, ni kod mor malando ne weg mwandu ni oruch oko ge tamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'uono mochiwni mondo itiek gopeni, ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod receipt mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'uono ni mondo geng' kum nyalo betie. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Machiegni wadhi e pap tielo mar auchiel mar tuke mag golf NCBA ibago gi kodirani e lap ma Vetlab. Jotugo merio gi 50 geno mar molo ne tielo no maluwo manobag gi kodira mokadho e boma ma Kakamega. Jotugo geto medo points ge tielo mar auchiel ka gitieko ka geto wangi e osimbo mogik mar mich mar NCBA series ma tim resi ma Vetlab biro bedo ka hingo igni 100 mar bedo ka itugo e alap no.
Ramogi, erokamano kuom bedo koda e chakruok nyaka giko e weche manyien ma oikoni e chenro mar ang'ich welo. Warom kendo koromo saa 3 e chenro mar Oimore kambo choko dwe gi weche moko manyien mabende pod waluwo kata waikoni. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa ne en Belinda Adhiambo. The ground is reverberating. The speed is alive. The kings of the track are here again. Feel